Machiegni nyako Ramogi Juang, okinyi makono, okinyi majaber, wasewinjo gigo matimore counties, gigo matimore weekend, mabiro marabora pi machiegni, cheno mar mbakoro. Mwana go mbaka kodi nyako Ramogi Juang, mondo mi wakoni aneni gik mage machiegni kodi mabedo nyabedo kata ka irango. Odiochieng' manyoro, piny mangima ne dhialo jogo mawuone. Kata wache kata ni Father's Day. Koro sani bende wakoni kanyo ni Happy Father's Day. Poko lewa ahinya, kapo nono kokoni odiochieng' manyoro. Yude kuwuok kuom cheno mar mbakoromo ka wakoni ni Happy Father's Day antiere kodi kanyi ka kelo fasoloch de Kisumo kanya kwar ma okeo nyaka sangu antiere kae kod wendo mabende odiochieng' ma kawuono ka en hango ne biro cheno mar mbakoromo ang'od thuolo mondo mi okonwa ni ento odhialo jok mage mano ka nitie ka okinyi makono nitie ka kod Dr. Austin mabende ang' konwa ka ni okinyi makono chiwo yo machalo nade oyawre kino machiegni. Erokamano Cleopas kendo kuom rwaka chenro ni. Yes. Mose oganda luo jogo mantiere dala jogo madangi ukinyi makawuono ni to wendo en nga. Joma bete afwanu kanyo Gladys Wanga my governor to kod lecturers wa KC University machalo kaka Oyogi ni ma en wuodu Dr. Austin Omanya ma wuoyi marapedhi ahinya wuoyi miluongo ni mentor Austin kendo weche mag Hoch a counseling psychologist and lecturer at KC University. I'm a director ma organization miluongo ni Global Strategic Pillars. Koro wan wadil gi youth empowerment, wadil gi weche mag training, kendo weche mag fathers gi mothers, kendo koro wadil go maber saa. Koro Ramogi inti at the right place at the right time. Karibu. Machiegni. Mana kaka wache kinde madwarore sa madwarore wantiere kar ka mondo mi koro wachaka network. Bedo wuoro makare kata kamane thoro wach odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' manyoro mane idhialo jogo mawuone en ga gi pek mane e kindwa kaka oganda nang'o midhiale wachaka chaka kanyo mori ka odhi e nyime. Chieng' wuone en chieng' ma lich ahinya. To gima wuoro sana ni chieng' mine oyo chieng' wuone gi 60% ata malo mar 60. Nang'o? Ok ang'eyo ni boy child to dhi bedo kanye nikech chieng' wuone kata nyoro kana ng'e mbui aneno ka onge congratulations moro mwaneno ka chieng' mine cha ok na waneno nyoro. To adwa nyisi ni chieng' wuone en chieng' malich ahinya e piny ka nikech wuone kawa ng'iyo muma kacha Adam kawa chako in the Garden of Eden. To aneno ka Adam omi mizigo mapek, mizigo mar responsibility, mizigo mar kaw vision mar family kendo dhi go mbele. Kendo chieng' wuone en chieng' malich ahinya. To an nayudo message apan kuom ji adek nyoro. To chieng' mine koni yango e message. Happy Father's Day. Achiel na pano ng'isa ni mulo ngimane ogona erokamano kuom mulo ngimane nikech oonge gi wuon gi. Koro ne aromo kode kane en gi issues moko akonye. Koro mano ong'isa ni Happy Father's Day. Adwaro ni chieng' moro amba nyuolo nyathi ma wuoyi machalo kodi. Yes. Erokamano ahinya. Koro odiochieng' makono bende warango bedo wuoro makare kata kinde gi mapiny mangima bende koro dhi nyime mana gi dhialo ji mopogore opogore. Iwacho kanyo ni pek poko mi ng'ani madichuo kata poko nyiso oganda gino ma bedo wuoro ni ponono en e kinde ma wantiere sani wanyalo wacho nade pek kata pogruok minyanogi obiro kaluwore gano. Nyathi ma wuoyi e Afrika ka sana wase wicho se wilgo ne kana program ma Empowering Girl Child no chakore nyathi ma nyako to nyathi ma wuoyi nowe kendo nyathi ma wuoyi dhi through a lot of issues to onge ng'ama onyalo ywakne. Anyalo paro kata ka wan e school ka japuonj chwadi to imulo kama chwadi no japuonj nyalo nyisi ni nyathi ma wuoyi nyaka wuoyi nyaka bed ngumu. Koro no mentality ni osedhi mo ohinyo nyathi ma wuoyi kendo iyudo ka kata chieng' joma chuo ok oyangi malich e piny ka kendo iyudo ka kendo wuoyi nigi tich matek. To ka dwa duoko penjo ni mipenjo ing'e ni bedo dichuo kata bedo nyathi ma wuoyi ok yot. Kendo gima seche moko timore kon gi kocha king'iyo responsibility ma dichuo ema kawo mizigo
kata en mokao maono akeni vision tana lungu nango gidholuo ko tero mbele kendo wanyisi dichuo ko fail family o fail nikech dichuo e wich ot koro ido ka ng'ani fail to fail koro position ma dichuo ka gik matinde ketho yani dilute position ma dichuo en ni seche moko wa empower girl child molo wa aso we will gangowa gi boy child mara ariyo society expect a lot from the boy child kendo iwinjo ka seche moko ka nitiyo to ticho rumo to koro minote ma koro chulo rent omera shida wuoka shida kendo wuoka maduong' sawa koro matene niya society odhi oweyo kata omiyo boy child ting' mapek to ting' ni ok gidhi ginyiso girl child ni to ginyalo biro nango kaka helper nikech ng'ama miyo en helper en jakonye ot ka to mae ma seche moko pok obedo lesson especially in Africa yes en kinde moro ma oganda penjore thuolo ma oganda yudo mondo miyo miye puoch gi pak jogo machuo kuom tich makare magitimo githoro penjo ni gini ne ochako kar kanye iwacho ni gigo mipuonjo sikul en gino mondike muma koso gin gigo kaka oganda dani mondo mi ng'ama dichuo dagi manya miyo ng'ama dichuo ponono wich wil go e kinde mathoth to en maere nigi ting' mawacho rero thoth moloyo mago maga jogo mamine kama koth ochako go wago en kama gima organization mo mano biro nilongo ne FIDA was good kino no empower mine kata ratiro mar mine no temo tetea koro ka FIDA no biro to mine no yudo duol which of course is good to gap mosebedo kata fuok mobedo mbele ka niya nyathi manyako koro wating' moloyo nyathi mawuoyi nikech nyathi manyako cha wuoyi osenyono ahinya ineno koro magi gik mosekelo problem e society nyaka kawuono kata yudo ka ginene keny mang'eny kawuono keny mang'eny ka ji nitie research moro mane otim just the other day yudo ka ji 100 otimo arus dweni tidhi yudo ka aruse gi bang 3 years only 51% ema last koro matere machielo ka yani around 49% obio bag ni kon gi kon tibiro do ni problem no work nikech boy child kata nyathi mawuoyi no komi kipawa no kipaji no komi kipaji cha mbele mondo tibangoa mondo obedi ng'ama nyatingo family to help acha bo understand mondo gidhi to what's a common vision koro ibiro ka jinia otka ng'ani ywa kucho ng'ani ywa kucho koro en vuta ni kuvute ere chieng' ma boy child biro bedo malo onge chema boy child biro bedo malo nikech koth kano chako gowa kacha to kata mana somo curriculum ibiro ka okraj gi boy child to aparo ni osebedo a mindset ma society inyisi ni nyathi mawuoyi nyaka hustle nyathi mawuoyi nyaka kaw risk kata ikaw risk madhi negi to nyaka ikaw risk koro aparo curriculum be poko gine poko o level equality in terms of mine onego bed kama wa raise gi kama to boy child be kik wasahau be wa raise to another level koro by the end of the day jogi nyalo konyore ot ka to ka we boy child tanyisi ni boy child is in dilemma ngiyane the global trend in the next 40 years ingiyane the state of the boy child ibiro ka a lot is going to happen koro ningo benwa wuogoko kaka joma wuone mondo wakony boy child oko kacha wanyise ni responsibility to en mana in to wanyis girl child kacha niya kati somo mana manade buk tinyalo baro kendo this school ber to gimoro nitie kani the man is the head of the family and a head of the family nikech sani kata ka koro wawach ni jakuo biro to joma mine nika dongi biro ka miyo ringo kucho in ma boy child eba pambana ijakuo no kuno koro tiende niya oningo wamenyo gi position gi wa appreciate minewa moadak go to boy child be wa appreciate responsibility motimo to wa support to society beda maber ero kama na nyaka machelo mokoro dadhi en ting mar ng'ama wuoro ni ngima mar ng'ama wuoro e yot en mane ni mar koro kanyo wadhi odu gigo moro timoro du chieng' manyoro wano kanyo ng'ato wuok oko to wacha ni aya an ka ng'ama adhi alo du chieng' ni maka wuono meno du chieng'a wuone adhi alo mamana adhialo waiwa adhialo ng'ama chalo kama to gin jogo
machuo tiende nango kineno gik makamagi kati mang'e kati mbe ni romo kodgi ka nitiere nyiminewa nitiere minewa manyaka sani moko nitiere gi kalure gi yore mopogore opogore gidong kar kendgi kata ka giyudo ni father figure cha onge bedo gi ng'ama dichuo e ngimani miluongo ni wuonu miluongo kanyo ni kaka ng'ano kaka babani en gi pek machalo nade kata ting' mane ma intiere godo ne nyathino madongo madaneno ng'at moluongo ni wuon mare kata kaponono ni oonge kata kamano bedo a father figure ok yot especially a setup makawuono kendo ng'ama dichuo nigi ting' mapek anyalo paro gik moko manotimore mang'eny to an extent mane kata omiyo nyombona odeko en ni family manae mama kata baba nok nyal koro iyudo ka nadhi akawo ting' mar jogi gidhi osiptal nango gichiemo nango girwakore nango koro seche moko ibiro yudo ka bedo dichuo en tich matek kweli kweli nikech responsibility te omiyi to gin seche moko responsibility ma seche moko dwaro manyonge to manyonge ni be iyudo ka seche moko manya tek koro onge ng'ama biro understand ki fail by the way ng'ato nyicha wacho the other day ni men have failed our families. It came from a lady. There was a discussion machalo kamano. To apenje ni to ango mi wacho ni men have failed their families. Ni men have neglected their roles. Tachaka penye kenjo. Ni to role man kaka jaudi o neglect role man. Ni ngani anma achulo ne nyithindo fee ni an achulo rent kende gi chiemo an machulo ne nyithindo fee. Ta penje ni ian pesadi to dichuo han pesadi. Ayudo ka dichuo no chunge tich koro miyo ema seche moko lwete ni go matin koro iyudo ka koko ni ot ka nikech ang'owa dichuo nosewache Afrika ka ni dichuo en ng'ama nyaka bed ni yuto en ng'ama nyaka bed ni pidhowa en ng'ama ok nyasoto ok onya bedo no onge pesa dichuo nyaka bed gi pesa koro iyudo ka ting' mar bedo ng'ama dichuo kata bedo a father figure obedo responsibility maduong' kendo seche moko ohinyowa bedo ing'e niya sani depression, the level of depression, kaka jidi through depression, iyudo ka tuo mar kihondko, oseinyo joma chuo mang'eny. E gino iyudo ka chuo be seche moko tho piyo. Nikech ang'o? Nikech responsibility modhi owewa cha, aso dhi onyiswa ni in nyaka i-provide whether you like it or not, kata pesa onge, kata pesa nitie, to nyaka tigol pesa. Koro iyudo ka seche moko bedo dichuo en ting' mapek sawa, especially in the Africa setup. E kinde ma ilose weche mag omenda dichuo nyaka bed gi omenda mane yie mantiere sani bro ka thuolo moro manade mondo mi olok pacho oganda wa jogo mantiere alwora wa mondo ne dir nitie kinde ma yuto duono yuto biro mabup kinde ma ionge godo to yodage anyuola yo machalo nade jogo mosedonje keny moyudo nyaka nyithindo moko luongo achiel ni wuoro moro luongo wadi kacha ni mama okete yo machalo nade mondo ng'ene dieri omenda to dwarore to nitie kinde moko manyalo bedo ni onge tire kako nego bed ni gipogo tije machalo kamagi mondo mi ng'ato achiel kik ne pek manyalo kelo kionko kod dang mag paro makama weche omenda bwana Cleopas ok osebedo mayot e daka kendo omenda en wach moseketho keny kon gi kocha gima nyaka wa understand gima nyaka wang'e pesa en gima biro to pesa en seche moko gima lal onyalo nimi kawuono wawacho ni pesa en wendo pesa nyalo nimi kawuono to kinyo chako lal tiende niya onego wa understand kaka jok by the way sama ng'ato pok odonje wach mar keny onego gi discuss issues mag chalo mag finance ki ing'e ni gima watimo marach ji dhi e keny to ok gidhi e counseling to kata mana counseling ma ji dhie ni seche moko iyudo ka tim ang'owa iyudo ka seche moko counseling ni ok nyiswa weche manyalo biro apoya nono ing'e ni seche moko anyalo bedo ni kawuono antie gi ngima maber anya wuotho kon gi kocha dhi amany pesa to koro problem madhi biro kania ni oriemba tich adhi chako survive now aya kata tich seche moko rum kaka boma ka seche moko nyalo bedo gi tich ka tich rum idhi bedo nang mage gik ma counselors onego bed ni nyiso ji kapo gidonje e keny
mondo ng'ato obed gi expectation nikech kibedo gi over expectation tidhi yudo ka udhi nyiru kacha seche moko kane nyuoma nikech pesa tidhi yudo ka sama koro pesa oduono shida dhi chako bedo odni. Aparo ni gima ber moganda monego bed nong'e gima iluongo ni financial management kos ni waa ofakata financial management and both families bedo piny to giwacho ni jokama ma e gima wan go ma e kaka yuto wa en ang'oma ere kaka wadhi timo gigi kendo ang'iso ji niya sama wawacho manyonge gimoro nitie ka ni budgeting en gima muhimu sana ok inya ichuri aicha ni ing'iewo gini kocha aso pesa dhi rumo kacha tich bo rumo uonge investment dhi kelo shida koro gima onego bed ni jowa ng'eyo en ya pesa en gima rumo to sama wan kode ni to onego bed ni wa plan to sama wa plan e mesa ka ing'e ni gima chandowa en ni seche moko ok wago budget ok wariw minutewa ok wariw mon e budget ilo ka seche moko idagolo pesa idhi echo ing'yo kibeti ini ponda ato dong ng'ato chieng' moro naneno ka pesa nolutore echo nodhi gine ne nien opoma ko lutore echo nikech nodwa nopandre mondo tim ang'owa mondo ogol pesa ka chiege ok ne ma ok ngima ma ji nyadago sani ngima tek ma ka ji okoriwo pachgi e ot to shida ni kanyo maduong' saa koro onego bed ni watimo financial budgeting nikech ma a source of depression ma hinyo men kod women at the same time onego bed ni wa plan financial management wabede mesa kacha to wawacho ni mae gima wayudo kama nyithindo mabudhi skul nang'o ang'o ma wanyalo invest business man mwanya chako kamano tibu yudo ka kendo dagno ber saa kendo kidhi bedo gi kitabu mang'eny erokamano ero dakika adek twaka oyuya mokwongo kar kae bwo dakika adek mantie kae dan lero nyakora Ramogi Jwang kiwacho ni bedo wuoro makare tiende nang'o wuoro ma okelo nyathi e piny ma ng'ato luongi ni ero ma en wuonwa ma en babana mana achiel kuomgi machielo bende bang' ka osenyuol nyathi ma kama mobiro kanye familia mari makoro in wuoro ang'o gini monego bed ni timo e ngimane nikech kanyo bende wan gi wuone maonge wacho ni gin mana kacha gi nying ni ng'ane nigi wuon mare to wuon mare onge ga e ngimane e kinde ka kinde wuoro makare ni en ng'a wuoro makare Leopas wuoro makare en wuoro makelo hope geno ne family adieri nyalo bedo ni ionge lweti malong'o lakini ipadori gi familia ni imiyo gi geno wuoro makare en wuoro machiegni gi nyithinde machiegni gi jaode machiegni gi min gi wuongi nikech wuoro ema ne wawacho wach moro ka ni nwadwa dhi Kanan wuoro ni ema nyatero ji Kanan kendo ka wuoro osekobedo ni an gi kiyondgo hapa na pale ibiro ka kendo seche moko koro Kanan ok familia chope koro achiel kuom the qualities mag wuoro maber en wuoro makelo geno namba 2 en wuoro makelo hera en gima very important nikech you don't need money to show love koro ibiro ka wuoro ni obiro kelo hera otka obiro kelo geno otka then wuoro ni biro timo responsibility monego be notimo responsibility ka ng'en wabuwe mang'eny nikech mae mosekelo koko e udi koni gi koni responsibility as a father nyaka ikel gima iluongo ni security in kaka wuoro onego be ni sama intie to ji are safe they feel secured including your wife okay gi children onego be ni feel secured koro wuoro maber onego be ni miyo nyithinde security to pare niya security ni ok nya bedo ka in wuoro ma is not responsible especially weche mag omenda gi yes ionge insurance ka nyathi tuo kata ka chiegi tuo ok nya tero mano idhi bedo wuoro makendo ko dhi hinyore kacha koro security is very important wuoro makelo hope kendo wuoro makelo hera then lastly wuoro emotingo vision kuma familia dhiye koro wuoro ni onego be ni ko joge wuoro is a mentor and mentor nia en omako bad jikon gikon to ngiso ni luuru ka jo kama kacha to rach luuru kama koro wuoro onego bed a good example erokamano ahinya sa soromo saa 4 dakika 30 waka oyuya mokwongo ka oduogo dhi nyime nyakora Ramogi Jwang kiwacho responsibility kata ting' ma wuoro makare onego bed godo en mane to wuoro mako donjo e ot kanyo to ji woma ni simbo donjo mano be wuoro makare koso wacho ni security ni tiende nang'o kichopo ot kacha wan kono wadhi alo joma chuo jogo ma wuone kama intiere kar kacha ere kaka ibedo wuoro makare ne jogo magombo bedo wuoro bende jogo mabiro gombo bedo wuone ji e kinde mabiro
kiku ke gi akeya mano bedo ng'o oranga kanyi ke kodi kose nango matimore jogi opongo piny in Father Abraham oduogo rango gik mathoth matimore ka koro wadhialo joma chuo bedo wuoro makare tiende nango kopogore gi omenda gi ting' ma intiere godo ang'o gidi monego bed nitiere kar kacha kik idhi mabor mamba koro Ramogi TV wakayue masani Semana chake Kenya kuromoga juang moto kama pasi elongo ni moto ebele dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kai kabisa kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake under the pressure yeah Kete manaka kod Papa Vic ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo Akipole sana madam usijali wacha wasiwasi Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda mari kata kama sira ojuki one kodi kik baji goyi bang' masira yudo okumba mar bima boda ne boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560, Mauritius or Seychelles from $1,000. South Africa and Thailand from $1,080, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200, and Maldives and Santorini from $2,000. Call 0703-254-254 for bookings. Machiegni nyakora Ramogi juang mae tielo mogik tielo makoro bende walore alora kacha ka wachopo kanyo to koro watwaka kanyo makoro kochopo kare to wacho mana kanyo ni bedo wuoro makare tiende nango mano ka wantiere kar kae antiere kae koda wendo ma daktari Austin Omanya waltwa kode kero de mondo mi wang'e ane ni gik mage mantiere kar kanyo ka watwa kendo wapuonjore ni bedo wuoro makare ni to wanyalo bedo e yo machalo nade arwaki ni machiegni bedo kodwa kiro no ote machoka ngodogo mondo masomgi bang'e ka wantiere e chenro mar mbaka oromo wapenji kacha ni bedo wuoro makare ni tiende ang'o mano ka wantiere kar kae koro sango dhi mana nyime kama nasijope kacha daktari nitiere chenro makoro bedo wapenjore kanyo ni kochopo sani wuoro malale ngima nyathi to chopo odiochieng' no mar odiochieng' wuone to dwani mondo mi odhiale okone kacha ni happy Father's Day mine moko man kar kendgi ma wuone ma kama gionge ngimagi yudo mor ahinya ka nyithindegi konogi kacha ni happy Father's Day mom yanga to kono happy Father's Day mom penjre kanyo ni koro ka en Mother's Day koso en Father's Day en ang'o matimore kinde machalo kamagi wuone ma kamagi gintiere alwora wa koso tere kaka inyalo duok gi laini moro makare mondo mi gibede kachiel koda ka joutegi wuoro miluongo ni absentee father ng'eny kawuono kendo ibiro do ka seche moko mine osemiyo tich matek ahinya wan chuo wasemiyo mine tich matek kweli ibiro ka wuoro nitie to omoro jomoko oko kacha jomoko emomoro
onyalo golo kata mana pesa arambe kata mana kanisa onyalo golo kata pesa kendo golo pesa maber ka ji timo arambe kata development mar kanisa to ji labdore kweli nikech ng'ani en tie yes but okwa feel presence mare ang'o matimore ka gima timore niya sorry wuoro ni en wuoro mane okelo kodhi kendo ne ginyuolo nyathi to gimoro ni koni responsibility mar koro kao responsibility ong'e ni nyathi dongo nade to nyathi be no chiemo to nyathi mental health ne chalo nade ok osetimo gik makama koro ibiro ka absentee father ema kawuono be koro ng'eny saa emomiyo jonyuol seche moko ayudo ka nyathi ne oro ne happy father's day nikech wuoro onge to wuon gi pok otho nitie mon kata mine modak ka gima chuogi notho to chuogi to nitie to ni ma timore nikech yudo ka dichuo ochiew en odhi e center odhi madho chai kucho okia ni ode ji ochamang'o koro absentee father ni en ng'ama koro koko ket piny gi counseling mokony to odhi ketho ode gimomiyo ni ketho ode nikech niya jokaka nawacho ni kawachako awacho niya a real man provides security, a real man provide hope ne family. A real man is a mentor and mentor mar familia. Koroka and a real man is a provider. Koroka inoki provide. How do you expect your family to move forward? Iburuka family makamagi nigi issues kabisa. Kendo father figures molalgi to koro nyaka wakonjo kama nikech kok wakonyogi to generation mabiro biro bedo matek. Alafu Cleopas nitie gimoro ka. Ibiro ka seche moko miyo struggle gi nyathi, ma seche moko chuka nyathi fee, ka nyathi ang chako mako pesa, makoro donje ka seche ko mbalariany chako mako pesa. Nito koro baba. Ni baba makoro dwano kaw ona. Koro ibiro ka seche moko wechegi biro dhi kama asto nyathi be koro wacho ni baba noko konya, ambe koro koningo be nakonye. Koro okapani mano is the notion moningo be nitimore sani. Koro kopo ni nitie father figure ma absent. Doge odi baba no. Gin ka kanye, gin absent ni jogo dhi kure. Jogi nitie to jogi nie center kucho, jogi seche moko biro Nairobi. By the way, for your information, ngato ni Nairobi to jaode to diro ushago. Ging'eny Nairobi ka. To jaode to diro ushago. To Nairobi ka be okan single. En gi ng'ato. En gi mama watoto. En gi mama watoto kendo. Nairobi ka, ten gi Nairobi ka, ten gi madala. Koro ng'ani to seche moko pesa mo an 30,000. Alafu pradek jo kama idwa entertain go nyako moro Nairobi ka in gi nyithindo. Asto odhi oneno ka ting pek nikech nyako makani odhi okawo everything koro odhi obolo familia ne. Rach matek. Erokamano. Wacho ni Nairobi ka ida oro pesa dala mar pur koseda wuoka dhi tongona weekend ochopo nyaka Ramogi jo wantiere ka giote moko ari adek moko wanegi ane achiel ka achiel kanye mbui awacho ni mbui marwa mara Facebook Ramogi TV wantiere kanyo penjo waseketo ni SMS line wanari adek auchiel no we chak giote mago mantiere SMS aya ka wan gi joneno Washington Cleophas onge di chieng ma joma mine kata female gender biro bedo a father figure a family kata ne nyithindo wacho ni onego ji ochimre gi adiera ni kata in single mother onego yudi a relative kata friend manyalo mentor nyithindo kaka father figure at Washington. Erokamano ahinya Washington kuom ote mari. Abdalla wacho ni ma Abdalla mar Katito wacho ni bedo wuoro nyaka ibede kom dichuo ma irom bedo ng'ama goyo mbaka gi joge bedo ng'ama bedo gi lek madongo mano vision mane wacho ne vision holder mano mar anyuola mari. Erokamano janeno machielo SMS ma wacho ma endoro mawuok yago seme wacho ni adhi alo baba na kata nosetho kamano Nyasaye mondo rite. Erokamano ahinya kidwa medo lemo ne jogo bende manosewewa. Victor Abuya oyawre Cleophas ma Victor Abuya ka Nairobi ka wacho ni adhi alo baba na Patrick Abuya ka nitiere dala Uyoma Naya Phil Honard Papa. Erokamano nyamano jogwengi jogwengi Obado Uyoma man ka. Lydia wacho ni wuone moko kia kata ni en gi nyathi gintie ng'eny saa ibedo nade ni kia gima kamage ni timore wanyisi gimoro kae gimomiyo baba wakata onge tich to role mo play ngimana okonya bedo ni onindo kech to an antie
Nairobi ka. Mano gima na sekwer. Baba wana dhi Kisii kendo otero bala to duogo gi bando. Ka oduogo gi bando koka wachiem. Bando na ni ema chulo nwago school fee matin koni gi koni. Adiri jaduong' to gima notimo no. Yes? O wi wok nya wilgo. Koro gima father figure molal. Kendo wang'eyo ni ulal. Timnia bede ane chieng' moro kichiew but kitanda ni kanyo. Itim gimiluongo ni meditation. Tingi ane ngimani in the next 20 years. Nito iga prariyo kata pradek mabiro. Bende podi biro bedo gi nguvu ma in goni. Ng'ama biro konyi. Onge ng'ama biro konyi ka ok itimo gimiluongo ni investment. An pok aneno ng'ama dhi e bank to wacho ni miya interest to ok invest. Koro wuone ma lalgi. Koki invest in your family. Omera ingi tabu. Nikech titi biro ti. Di bedo kama koro okinya dhi kata mai kibaruano. Ng'ama dhi konyi. Waudoguru joka ma utewa. Kendo wager utewa. Koka mano. To la lakini. Nge maber ni problem mabiro mbele ka lich. Kendo okisete moko okibinyano. Yes. Mane kinde ma wantiere sani. Kendo wawinjo kanyo ntiere oganda mopogore macho kanyo ni oge chieng' ma ng'amiyo biro kao role kata mar bedo father figure e ngima mar nyathine. Yes. Janeno no wacho kanyo mondo mi jonyuol bende mamiyo omany kata mentors kata machuo manya konyo nyithindo gi kinde ma gidongo kata kedo ni wuon pari ma dichuo no eronge. Yango minyalo wacho weche gin bende achiel kuom mentors kata jogo mapuonjo nyithindo mopogore. E kinde mino ka ote maka magidonjo ka jogo mamine poko oyango jogo manyalo tayo nyithinde kata kodoko ni wuon pare gi bende onge. Chutho kata mana nyithindo mawuotho go kaka mentor. Ibiro yudo ka nitie janyuol ma Nairobi ka single parents odhuro. Ibiro ka nitie jonyuol ma biro kelo nyithindgi. Wuoth gi nyathina nikech wuon gi otamo wang'wa, wuon gi onge. To gima timore. Dichuo kok nya bedo mentor. Familia no ngek madhi. Dichuo koko chung mong miyo nyithindo instruction. Mong nyiso gi joka ma e kuma udhiye kendo kitimo kama tinya chopo kacha. Ka dichuo onge ot ka father figure. Onge kuma udhiye. Onge chieng' madhako no bedo father figure. Onge. Mano do gima wacho kendo poda wacho kata idhako maratego manade. You will never become a father figure. Koro tiende niya, ka nyathini dongo to wuon gi olal. Many kata mana ankone, many kata a father figure mondo wuoth gi nyathini nikech gima timore ibiro ka nyithindo maka wuono mara tucho ume mara yani Kiswahili awinjo ka giwacho kata on kan umama ne en gi umama ibiro ka en gi umama nikech ne en wuon mama mano besite moko father figure cha gimoningo responsibility man dichuo ngo beniti mocha no ko tima the right time koro ibiro ka tabunika koro gima poda angado ne jowa rieko koponi in single seche moko nya bedo ni Nyasaye no chuori kata seche moko ni divorce kata seche moko dako tabore. Mano does not mean ni you become a man. Man ng'ato manya wuotho gi nyathini inyalo manya. By the way, wan watimo kata mentorship online. Wanyalo wuotho kata gi nyathino online to mondo wakonye. Aya, ng'ato penjo kani manga mabiro bedo kar ka. Tiyo weche mathoth ahinya manyalo donjre wajo luoki nwang'e gwenge ma ontiere godo. Wuon pari ose tho kendo onge kendo gino mogana moro penjore nire kaka biro kawo ng'ama chielo dichuo machielo odonj ka mondo mi owuothe gi nyathina no puonj nyathina gi mopogore gigi anyalo timo ana wuon kinde mantiere karka jok ma kamagi giwuoth kod nyithindo gi e yo machalo nade nikech ng'ato wacho ni oyo in koro ng'ame kawo kanyo midano wuoth gi nyathini ma koro jatera makoro donje ot ka mondo mi koro wuoth gi nyathini. Bedo a mentor kata wuotho gi nyathini does not mean ni kel dichuo e odi koko wuoth gi nyathi. Bende ng'eyo ni school is the best place for mentorship. School kama nyathini someno. Koro kama nyathini someni nyaka ipenj nyathini to in japuonj mane mineno ka role model ni, especially a male teacher ma role model ni. Ka nyathini nyalo donjore gi japuonj maber to then wuo gi japuonj nyis japuonj ma lwet nyathini puonje values moko outside what the curriculum says to japuonj di konyi. Wan kata gi jokwedhe wan gi pastors kidhi e church
o mara mentors di kamora mora male mentors magi wadwarogi gin kamora mora koro okinya hicho ni ko idwa timo responsibility you become a man onge kaka you can become a man metim role no koro identify ngato manyalo wuotho gi nyathini wan kata mani biro my Facebook we have a pool of mentors wapoga ni win wuoth gi nyathina kama wuoth gi nyathina kama kendo wasekonyo ganda kendo mang'eny especially the boy child yes mane kin magintiere yes kama chelo bende luoro manitiere nikech ng'eni sani gino ma jonyuol mamine ponono keto ewi nyathi kaka ote makoni kacha mokwongo ne nitiere kacha bende e mbui kendo odiochi manyoro ne noringo ahinya e mbui kane Twitter Facebook karkacha irange gino mantie karkanyo kono mama gi kanyo ni Happy Father's Day mom. Yes. Gima kama kadonji wi nyathi mawuowi nyathi manyako kama ntiere karkacha. Diponi mane kidieny moro ma iyode nyithindo moko madongo ka onge maber ni joma chuo ok gin jogo ma joratiro to bende ok kony keto anyuola obede iwacho ni jogo ma ok ne family values kata moko yie gi weche gi mag bedo kod anyuola kata ot. Gima timore kai win nyathi po min gi chieng jonyuol jonyuol machuo nikech wan gi wegi Mother's Day man be no atimo just the other day yes kido chikanya thi koro po min gi to seche moko wuon gi nitie there's a problem where chak nia mine kiku pog nyithindu gi wuonegi mano is the biggest mistake ma ng'ato nyalo timo kit ngimane nikech okinya neno gima dhi timore kawuono to nyathicha tok igni moko 30 tok igni moko 40 nyathini en nyathi mabita kineno ka nyathi ndiko ni chieng' wuone ondiko ne min gi to seche moko wuon gi pod nitie en ni nyathicha is bitter kendo mano generation ma ibido ka en generation ma gi depression by the way kada depression is being inherited ibido ka seche moko gimane min gi okete wiecha no kete wie baba urach baba wuok tim kama baba wuok tim kama baba wuok tim kama nyathine dhi bedo nyathi mabita kendo obi bring up a generation ma is very bitter ma kendo seche moko onge kama dhi dhiye koro amba kwa jonyuol mamine nia kik wapog nyithindwa gi wuonewa kapo ni wantie gi problem kaka jonyuol wanyalo sort gigi out kaka wan kik wakete nyithindo nikech barabara mwawuothe ka wakete nyithindo seche moko to jigore ka ibiro ka nyathi ma dinyore nikech nyathi has a long way to go kendo nyathi ni dibedo nyathi makoro nyathi ma nigi depression nyathi ma seche moko kunya konyo ng'ato be dakika modongo kae maromo kanyo abiriyo to watieko mana chiro kinyi makawuono yena mondo miakale ote mantie ka mag jonenowa to kinyi makono bende wayudo gi nyakora Ramogi jwang wuoro gi mbui mag Facebook kod mago bende mag SMS watieki mag SMS mondi wanyalo bedo kacha ne wayudo mago kantiere karkacha mago ote mantiere Facebook kachalo koda mag SMS wachako janeno machielo kawacho ni wuoro makare en ma care for a child makata onge machiegni to oparo nyathine mano bende daktari yierego karka ote machielo kawaido karkanyo Steve Webby wacho ni Cleophas wacho ni ma Steve Webby mano mar jimo olwala wacho ni yae fathers will always remain important Jehova ugwedh wuonete erokamana ahinya Steve Velma wacho ni adialo baba na Julius Asuso wacho ni ka en nyakach kadianga Nyasaye mondo oritnago erokamana ahinya kadianga kanyo bende en kane mamana haya Daudi wacho kanyo Ramogi TV ma Daudi ka wuok mabenju anadhialo baba na Peter Uchieng ka en bondo ote mamoko mapontiere karkae SMS line koro watieko kanyo kantiere ote machielo mantiere ka wayudo Winnie John owacho ni janyuol wuoro makare en mano maparo ni en take responsibility mar ode ma onge weyo kata matin Sam Jakom wacho niya wuoro makare tiende ni en wuoro mong'eyo ni kod min ode koda ka joode duto kachiel koda ka anyuonde ong'eyo gima onego tim e sama owinjo otime kendo kaka onego time ka weche richo e kinde koda min nyithinde to giloso weche kama nyithindo onge kendo okawo mbola kaka yo makare mar kelo kwe e kinde koda jaode en ng'ama ong'eyo kit nyithinde kendo opuonjogi maber
ka okotiyo koda ka goko kata angenge ote makare nya kuko kanyo kuom Samja komero kamana inya Laura Okinda wacho kanyo ni aparo ni en wuoro ma en responsible to the family Lavenda Gesare wacho kanyo ni en penjo makare ahinya rito duoko Stanley Smiths wacho kanyo ni embe no para penjo ni mondo Ramogi TV openje godiochieng manyoro aya Godi Oji erokamano Nyaseli Eva wacho ni bedo makare en wuoro manyalo timo ne nyithindo gik madwarore e seche ma min nyithindo onge kendo onyalo rito nyithinde maber kata ka jaode onge Vincent Kajomo wacho kanyo ni good question man to be responsible oneno live ka en Gemrai sub location mantiere North Nyakach ward Nyakach sub county erokamana nyakwaro Kelo Mbara wacho kanyo ni bedo wuoro makare en wuoro machiwo gigo madwarore e ot kendo paro nyithinde werwak jopuonje te mago mag Ruga Madam Cyprian ondego kanyo Mr. Okoth, Mr. Richard, Mr. Dave, Mr. Gerald, Mr. Ongete, Mr. Walter, Mano Senior Principal, Mr. Oduogo, Mr. Mwaya, Mr. Siro, kod Mr. Odingo. Erokamana ahinya kuom ote magu karkae. Collins Ongaro wacho ni yani utuoni ng'ato wacho ni ng'ato gi gimoro kende madwarore maler kata en bende oyie godo. Aya utimari okodo nyo makare. Wuod Madam wacho kanyo ni gin mana jogo ma oweyo userati wuoro makare ni wuoro ma oweyo userati aya Beti Alewa wacho ni chuo chendo moko kia kata nyithindogi odak kata ka gichiemo wacho ni ging'eyo mana wuotho gi nyiri kendo nyuol to gisudo wacho ni moko bende koso rieko erokamano Beti Alewa kumote mari wacho ni chuo chendo aya Nyarko Jwach piny maber odongi dakika adek koro ka watieko gi anwarang moko bende kidieny machielo wacho ni bedo wuoro makare en rito nyithindi e yo mawinjore erokamano ahinya somo margi kaka gidak Ruth Kalieth nyathi Joringa erokamano ahinya Ruth kumote mari George Sam ntiere kanyo wacho bedo responsible Humble Boy wacho kanyo ni wuoro bedo ng'at ma ong'eyo rito nyithinde magik mabiro karkae kata Moni Monica wacho ni miyo familia mare support e sama odwarore gigi duto en ng'eyo sa kinde madwarore timo mana chenro kinyi makawuono kikono wani kalure gi ote ma joneno gi oro bedo wuoro makare ni tiende ang'o to ote mari ne wuone mopogore man gi ting'e udi gi jogo ma onge godo jogo ma bende osewuok gi wuone gi chuo ma bende gombo bedo wuone gibed gi ting' mane marito gi mbele ka ote mo ma jowinjowa kata joneno waoro gin ote ma powerful kendo anyisi ni bedo wuoro makare en ng'eyo ni nyathi ochamo nyithindo ochamo nyithindo nindo kanye nyithindo rwako ang'o gik moko nitie miluongo ni basic needs ka gigi in ng'ama wuoro ikia to isewito family koro mondo mi watim gigi wacho ni machiel ni father and security my security ma otka my hope kata geno mar otka my vision kata kuma wala dhie to my mentor maka okinya bedo mentor ma cannot provide koro all the fathers an gima nyalo wacho kendo gima dhi konyo uka nia parodi kendo anyisi nia tich nyalo rumo tuo nyalo biro the only place mi biro dhie kata kama nyalo donje en family is the backbone of everything koro ng'ato ka ng'ato okaw ting kata mizigo mar family ka nitie issues nikech family be nyaka bed gi issues ng'i kaka polish issues gi mondo by the end of the day kik uket nyithindo e wecheu kata kugombana asto nyithindo biro bedo gi chuny ma that depression koro wuoro te tafadhali wadog dala warit nyithindwa wakawatwa mar bringing up gimiluongo ni generation of hope to bende polo be wanyalo dhia nikech onge kaka nyadhi polo if you are a responsible father. Erokamano ahinya Daktari Austin Omanya kuom ote makare michwalo ne jowa duto kinyi makawuono e chenro ni mano mar mbaka romo ote matieko godo
Jobra Oswal wacho ni ayie gi Dr. Omanya wuone moko romre gi nono. Ka Eric Ogola wacho ni onego be responsible in all aspects. Nyakora Ramogi jwang watieko chenro gi kanyo. Daktari, agoniero kamana inya kuom thuolo matoko do Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi jwang ni do thuolo bende maneno okinyi ma kono arno chak chenro mar piny wadonje kaka wanene makoro sani walore kanyo gi chenro mar mbako romo. Poch gi pak mondo chopni kamoro moro mane yudo wamor. Ote mayoro ka pono nok wasomo gi duto wabiro somo gi kinde mabiro odiochieng' makiny wachako chenro kendo wadhi nyime kod chenro mag piny kod mago mbako romo. Kik idhi mabor sa osekalo dakika 55 tok sangwen mano mar okinyi kinde makoro watieko chenro gi kanyo lonya wadwa Sharon Ongao mabino kelo godo chenro mar piny okinyi makawuono. Erokamano kendo poch gi pak wagoni erokamano bende kuom kete karka jogo duto mantie toke kata katiyo matek mondo micheno no bino yo makare motingo director jo graphics jo TX nyaka jo mak duol jo kamera wagonu erokamano ahinya kuom kedo cheno biro yo makare nyaka jogo mantiere digital wacho ne kaja bende ing'ade yo makare ka gintiere kar kanyo poch gi pak mondo chopni komoro amora nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar moke unyaka sango alore gi kanyo kiny noromo kinyi Nyasaye mondo riti menendo cheno mamoko mag Ramogi TV.